Kata makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo nisi miti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Nomor main tijani nomar Kala TV en media uner maber hechino nieri manomar chal mar pewe parliament uner mabendo wa mi mago matimore pewe go ikmo pugore mano kutene kanyo koda weche go mag tuke mabende dhi nyime koni koda kocha par ni seche gi eki team mar Kenya mano nyi Kenya ma gine buyo ne mar 17 ne tugo kanyo indo koda team no mar Uganda tugo madhi nyime sani gine yweyo Uganda sarodho gi gola achiel kuom lingthi en tugo mabende tugo piny no ero mar Uganda par ni mago tugo go mag manyo thuolo dhi tugo go mag women World Cup under 17 kata mana tugo go mag World Cup mag nyithindo go manyiri ma gine buyo ne mar 17 wabende biro tugi e kindi dwe no ero mar 11 mar igani endi e piny no ero mar Morocco kabende ma endi en tielo mar ariyo mar qualification kabende team no ero mar Kenya tielo mokwongo inyalo paro kan gigolo kanyo team no ero mar Namibia sani endi round ni ero mar ariyo gitugo kanyo koda Uganda kabende tugo mokwongo tugo kawuono tugo machielo ibiro tugi chieng tarik 30 manonge sonero manyene kanyo endo kata kamano endo pani chiro ndi nyalo achel kachele mbui maro mar Facebook Kala TV live kabende YouTube idwa kanyo endo @Kala TV kabende parne X maro bende idwa kanyo endo @Kala TV kaka pile nungadi Fred Mayaka habrutai nyaka giko mar chiro ni endi yonero makara iko ni mathoth ka bendo pogore gi updates mar kaka Kenya gocho gi Uganda kapodan ka idwa na ngisindo chalo nade parasa ngisini ke Uganda osaloyo Kenya gol achiel gol mabende noloyo dakika no mar 10 kod biche kanyo endo kata kamano endo kwa wawero kod mano endo mabenda iko ni odichineri makawuono janeno mar Kala TV kaka yorno ero mar bero tuke go eko kuom rowere matindo kata tuke go eko mag adhula kuom rowere go eko matindo parne sani endi wan kanyo endi gine mabende dongere luongo ni FIFA week kanyo endo kabende cheno makama endi korone to ne FKF koma koda FIFA otiwo kanyo endo chwale skunde kabende ne gilimo kanyo endo skundo ero mano mar Dagoretti North Primary mabende yudore bore Nairobi kacha endi kama bende negi lose gigo eko mathoth kata ne gitero rowere gi eki kata nyithindo gi eki matindo gigo eko mathoth kanyo endo kote no kanyo kada weche go eko mag adhula kendo bero ngima gi kanyo endo kata man no ting malo tuke go eko mag adhula kowuok grassroots kacha endo kabende cheno makama endi no yuore kanyo endo koda jakom mar FKF mano Nairobi West chair mano migosi Bernardo Mondi kabende ane Nedia Tieno mabende en kanyo endo women football administrator FKF bende ni kanyo endo kabende japuonj maduong mar school primary ni mano mar Dagoretti North Primary mano madam Margaret Wanjiru bende no loso kabende wacho ni mind gi maber kendo neno ni konyo rowere gi matindo kanyo endo eng'eyo talanta magi kod kanyo kod weche go iko mag adhula wabunyane kaka ne giloso seche gi eki mabende chenro makama endi ne obagi e school no endo odhiambo no ero manyo in Kenyan football, our own son from the again, thank you. There is need to play because we say all work without play makes Jack a dull boy. So the theme of the week, the 60 minutes play,
will enable the child or the learner to be active. And when the physical is active, even the mind is active. So it will make the child or the learner to have more concentration in class. The importance of kids playing is that, one, it improves their physical well-being, and that one opens the mind even to learning. Number two, when they play, they realize their talent, and talent pays. And when they realize that talent, as we move forward, at the end of the day, it might end up being their career. So it is very important for the kids to play, realize talent, and remain fit. It's a very important initiative by the World Governing Body FIFA in conjunction with its members association. As a branch, we feel that this is at the core of whatever we are doing to grow and develop football at the grassroots level, to grow and develop football at the youth level. This initiative will go a long way in our end result, which is to develop football at various youth group level, and we really appreciate whatever efforts that the Federation through FIFA are doing. We believe that the World Football Week will go a long way in creating awareness of the health benefits, the physical benefits, the sporting benefits of kids to take part in sporting activities, more so football. Introduction to football, wasichana wengi they're not participating because we don't have that mentorship program. They don't have that opportunity to play. So through these 60 minutes being active, it's a way also to identify talent and potential, and also for FKF to tap in terms of creating a very clear pathway for players also to be tapped and to be seen, and also to participate in our junior, under 15 and under 16. Because schools, they are major stakeholders in FKF, because we have many players participating in school. Like for instance, under 15 and under 17, mostly are from school. So it's a great opportunity, and I'm encouraging everyone and each and every school at least be active. Ese kwa kwa mano indo wangiyo magomotere kanyo kwa tukigo iko magomag sekafa under 17 mano mare nyithindo go iko manyiri kama bende tukigie kima bende riwo pinjo go kama bende walk Eastern Central Africa ibro bage pino ero mar Tanzania mane kindi tarika par kora dek na tarika par kora dek mar dueno ero mar ahuchiel timno ero mar Kenya mano mar Junior Stars obede sani go chogi Uganda parina sangis ne Uganda saro de ko la chel kum lingthi okete group no ero mar A kama bende gibiro rakore gi weg pacho timno ero mano mar Tanzania Somalia kachiel koda Sudan group no ero mar A kabende ko machielo timno ero mar Uganda ni group no ero mar B kamotingo kanyo indo Uganda, South Sudan kachiel koda Djibouti. Pane timba berio mabendo yangore ni tuge gi kima bende tuge pino ero mar Tanzania mano boma no ero mano mar Dar es Salaam kinde tarik par koda dek nyaka tarik 20 koda dek mar dueno ero manyien dueno ero mar auchiel kabende timni endi mar kata mana bende tuge gi ki timno ero mar Somalia kachiel koda Sudan de yore tuge gi ki tielo no ero mokwongo nyaka tuge gi kine chake kanyo indo korwa bro ngento bro chalo na gi timno ero mar Kenya tuge gi ki mag Sekafa under 17 mabende bro bage pino ero mar Tanzania mar dueno ero manyien kind tarik 10 koda dek nyaka tarik 20 koda dek dueno ero mar auchiel kabende timni endi mar Kenya ni group no ero mar A kama gin kanyo koda weg pacho mano timno ero mar Tanzania gin kanyo indo koda timno ero mar Somalia gi Sudan kabende Somalia gi Sudan ma tielo mokwongo bende gi yore tuge gi ki mag Sekafa kanyo indo kabende group no ero mar B kaka sangisi jotingo timno ero mar South Sudan, Uganda kachiel koda Djibouti kanyo indo kabende wangni timbe aberio mabendo yangore ni konto dhi tuge gi ki mag Sekafa mabende dhi kaw thuolo mar juma chiel pino ero mar Tanzania dueno ero manyien ko bro ngento bro chalo nade kanyo indo gi timno ero mar Kenya kanyo indo ko wero mano indo wangiyo mago motene kanyo koda tuge ko mag ngwech kamano ni ngwech no ero mano mar kinda mar Nairobi Marathon ibro bage kanyo indo dueno ero manyien tarik 7 kabende ngwech makamaende mabende ringo Nairobi wang'ne jongwech maromo kanyo indo 1017 ndikore mar piem ngwech makamaende mabende tingo categories 4 mano category no ero mano mar kilomita 42 kata full marathon nitie kilomita 21 mano half marathon nitie ngwech no ero mano mar 10 kilometers race kachiel koda ngwech no ero mano mar kilomita 5 mag joera kata mana mar fans
kanyo iluongo ni 5 km fun run kanyo endo kabende ng'wech ma kama endi maende round no ero mar abich kata mana edition no ero mar abich mabende bag ng'wech gi eki mago mag Nairobi City Marathon. Kabende ng'wech no ero mar kilomita 42 kata full marathon ibiro chaki kanyo endo City Hall, kabende ibiro tieke kanyo endo Uhuru Park kanyo endo. Parne jaloch wang' ni ng'wech no ero mar kilomita 42 bro wuok kod omenda maromo kanyo milion 3.5 ka namba 2 mare bro wuok kanyo koda omenda ero maromo kanyo milion 2.5. Wanyane kaka jogo e kuma bende bago ng'wech gi eki ne oloso e kinde gi kuma bende koro gitimo ikruok mogik ne ng'wech gi eki. Day we see the number of athletes increasing and the participants, and even when they announced that they have closed, a lot of people are calling us, how can we go in? Can we just run with our vests? We don't need the bibs, we don't need the t-shirts. But then again, the safety and the quality of the marathon has to be maintained. Our theme captures it perfectly. Feel the pulse of Nairobi, because that is exactly what this marathon is all about. It's the heartbeat of the city. Nairobi is vibrant, dynamic, ambitious, and unstoppable. And so is our marathon. Today we are equally proud that Kenya is also building some of the finest marathon events on the African continent. The Nairobi City Marathon has rapidly grown into a signature event of our capital city and for the nation. The increasing participation numbers and international interest demonstrates the confidence athletes and fans have in this event. Yes, kwa wer koda mago eko mag ng'wekinda kanyo endo nitie piem no ero mano mag nyamburko mabende tiendgi dongo dongo. Gin nyamburko eko mabende ringo kanyo endo mana e kor gode kanyo endo ng'wech no mabende otisiga ni Rhino Charge. Ng'wech ma kama endi mano mar 2026 kata mano ma higa 2026 koro to idhi bagi Samburu mane kin tarik 29 nyaka tarik 31 mar dwe ni eri mar abich kabende ng'wech ma kama endi ma oywayo kanyo endo jopiem kata maromo kanyo endo 35 en tielo no ero mar 37 mag ng'wech gi eki mabende nochake higa no ero mar 1989 mano 1989 mabende nochake ng'weche ma kamagi eki kanyo endo kabende ng'wech ma kama endi bende koro ne tiwacho ni nyaka ne chake ose solo omenda maromo kanyo endo milion kata bilion 2.3 pesa no endo mabende koro ni to itiyo kanyo ende konyo kuonde go eko mopogore opogore ka mano mabende kata tingo le mopogore opogore kabende ng'wech ma kama endi kata pesa ma kama endo sakonyo kuonde machalo kaka Mount Kenya kinde kuonde mamoko mabende iwacho ni gin kuonde go eko mabende oganda go eko mago mabiro limbe chope kanyo endo kabende iwacho kanyo endo ni ng'wech ma kama endi oyudo omenda maromo kanyo endo milion 116 mano pesa no endo mabende koro ni to moko kuome migepe mag piny owacho koro ni to ogolo mondo sir godo ng'wech kama kama endi kabende milion 1 kata milion 114 kambino ero mano mar Safaricom mogolo kanyo endo kata kambino ero mar tudruok mar Safaricom mogolo kanyo endo kabende kambino ero mar nyuok kwong mano mar Kenya Breweries bendo golo kanyo endo milion 2.3 maduto ketlo omenda ni endi maromo kanyo endo tara 116 kata milion 116 mabende koro nito corporates gi kiogolo mar siro piem machal kama endi machakore tarik 29 mar dwe ni endi nyaka tarik 31 mar dwe ni endi mar abich kanyo endo. Wanyane kaka jogo eko mabende bago ng'wech gi eki ne oloso to ikruok chalo nade ne ng'wech gi eki mabende koro nito idhi bagi county no ero ma Samburu. Full house. We have 65 cars participating in the event. And I have to say that the event is becoming more and more successful. We have some cars who couldn't enter just because we have reached the maximum number of entry that is allowed for this specific event. In terms of the car, we prepared the car. Last year we had an issue. We had an overheating, which we sorted out and did some few touch-up here and there in the car. So we are sure this time we are not going to have any problem, but we'll finish all the checkpoints and come out as winners. And we are really excited about the opportunity to enter again with the support of Safaricom to raise awareness around the importance of conservation, climate, and local innovation. What we're doing from a sustainability point of view, right? So this is a perfect balance. Rhino Charge is a perfect balance because we're supporting passion points, the people who are driving the cars, but in service of conservation, right? Which impacts communities. So it's a lovely balance.
Koro mano endo wadhi nyime kanyo endo wang'iyo tugo eko mag golf kama doni tugo no mano mar Equator Tour koro to dhi nyime giko dira mabiro wachomo ni tugo no mabiro dhi kawo thuolo mar ndalo 4 tugo mochakore kawuono ka bende tugo kama endi obak kanyo endo Thika Greens kama bende moko kuom jopiem mabende koro ng'iyo tugo kanyo endo mohit Midarata mabende wacho na ikoro maber mokalo ne piem kama endi kata mana round ni endi mabende itugo giko dira ni endi ka bende ogeto kanyo endo grand finale mabende biro tugi mbele kanyo endo wanyane kaka mohit no loso krok mare ka otendo kanyo kod piem ni mano mar Equator Golf mabende bago Thika Greens Golf Club. Excited. I'm looking forward to it. It's a new week, it's a new challenge, and who knows what will happen. The only expectation I have of myself is to commit to my process, stay in the moment, and look forward to what the 4 days have in store for us. Mana kamano endo janeno mar Kala TV da ka ywe kaendi mokuongo chino ni mano mar chal piyo di chiema kawuono bende ka dugo to habiro ng'iyo ni to tuke mabendo pagi league ma opogore pacho kaendi mano kariyo kanyo endo league no ero mar ariyo mano National Super League giko lera ni endi parne tugo kanyo endo fixtures mar round no ero mar 34 bende abiro ng'isi to fixtures mag KPL kata Kenya Premier League to chalo nade kanyo endo ka bende pok wang'iyo moko kuom tuke go eko ma bende wuok pinje go eko ma oko meda kete kaendi kidhi mabor nikech aduogo bang' thuolo machuok. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida main godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola maimi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 08000007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria Tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odichieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi. Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 07 28 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Yes, machiegni kendo janeno mar Kala TV wadhi nyime yonero makare gi chenro mano mar chal mar pio odiochieng' ma kawuono mano mar tich abich members day kanyo endo ka bende gi kinde gi anyisi ni to giko dera ni endi tukego eko mag National Super League dhi tug kanye kwata itugo nango wang'ne round ni mar 34 mag tuke gi eki ma bende koro wacho ni odong rounds maro mang'wen kendo to tukego eko rumo pane timbego eko machalo kaka tim nero mano mar Fortune Sacco, tim nero machalo kaka Naivas, tim nero machalo kaka Migori Youth, tim nero machalo kaka tim nero mar Mombasa United gin moko timbego eko ma bende koro muonyo law mano mor e the league no ero maduong' pacho kaende mano Kenya Premier League kanyo endo. Kaka ing'eyo fixtures no endo mano chieng' ngeso wayudo kanyo endo ni Nairobi City Stars biro gocho gi MCF, tim no ero mar Daraja ni Gogo biro gocho kanyo endo kod tim no ero mar Vihiga United. Komachielo tim no ero mar Migori Youth biro gocho gi Kibera Black Stars, ka tim no ero mar Gucha biro gocho kanyo endo kod tim no ero mar Luanda Villa. 3K FC mawuok Embu ma bende na achiel kuom timbe ma bende geto mon bi odonje league nikech sani en thuolo nero maber biro tugo kanyo endo chieng' ngeso mano kinye kanyo endo kama girakore kanyo endo kod tim nero mar Equity Bankers ma bende na achiel kuom tim machiel ma bende piem malich mokalo kendo kayo lake ka bende gigeto mon gi yedhe league no ero maduong' ma pacho kaende mano Kenya Premier League. Jumapil kibiro tangni kanyo achiel kachiel manon NSL Sunday kanyo endo king'yo kanyo endo tim nero mano mar Otinga kata Kisumu All Stars biro gocho kanyo endo kod tim nero mar Mofa kanyo endo Otinga biro gocho kanyo endo kod tim nero mar Mofa mano NSL Sunday kanyo endo tim nero mar Mwatete biro gocho kanyo endo kod tim nero mar Mombasa United kama chilo tim nero mar Soy United biro gocho tim nero mar Zoia Soy biro gocho Kabati Youth Soy United biro gocho kanyo kod tim nero mar Kabati ka tim nero mar Nzoia Suga biro gocho kanyo endo kod tim nero mar Naivas. Mago mako kumtukego eko mabedo pange kanyendo. Parne kawuono Talanta ne gocho gi Fortune Sacco abiro nyisi duoko mar tugo nendo kapok awuok kande to rumo nade kanyendo mano kako panga kanyendo tukego eko mag National Super League kanyendo ka bende piem pek kind timbe eko machalo kaka tim nero mar Migori Youth tim nero ma bende chalo kaka Equity, nitie tim nero mano mar 3K Embu kachalo kod tim nero mar Mombasa United kanyendo. King'yo kanyendo mano league no ero maduong' pacho kaende kama tim no endo mar Gor Mahia koro ne to dhi tugo kanyo endo tukgi koda tim nero mar Marasuga tugo bende biro chiugi Jumapil alap tuke no ero mano mar Raila Odinga mayudore Homa Bay. Maendi bang' ka chochni osebedo koni koda kocha kinyalo paro ni FKF ne oyango ni alap tuke no ero ma wendo ma tim no ero mano mar osebedo ka tugo go ok ber gi tugo machal kamaini ma bende dhi ywayo joherago eko mag adhula modhuro ka bende kata kamano ero tim ni endi mano mar Mara ne oyiero alap tuke no ero mano mar Wanguru kata kamano endo ne FKF wacho ni ma oken achiel kuom pewek ma bende ne gikawo kaka pawgi kata ne gindiko kaka pawgi kindego eko mokalo maendi koro ne omiyo tugo moko maendi koro ni to duogi kendo dhi tugo alap tuke no ero mano ma Homa Bay maendi biro bende kalap tuke no ero ma Nyayo bende wacho no diche kendo nok ginyal bage tugo maka maendi koro Gor Mahia biro gocho gi tim no ero mar Sugar chieng' Jumapil kanyo endo round no endo
ma kata mana biro gocho kanyo endo chieng Jumapil kabine mako kuom tugo mabende dhi tuge round ni mar 33 tim nero mar Kariobangi Sharks biro gocho kanyo kod tim nero mar Kakamega Homeboys mano kiny. KCB dhi gocho gi Posta Rangers kiny. Ulinzi dhi gocho kanyo kod Mathare United kiny. Koma chielo tim nero mar APS Bomet dhi gocho kanyo kod tim nero mar AFC Leopards ka koma chielo bende tim nero mar Bandari dhi rwago Tusker kadwal nam chumbi kocha kabidko dhi gocho kanyo kod tim nero mar Murang'a Seal. Marasuga biro gocho gi Gor Mahia Jumapil kaka sangisi cha then Nairobi United biro kanyo endo kanyo Police FC ka Sofapaka mabende nchose doke lume biro kanyo endo tim nero mano mar Tore Bobe Shabana FC kanyo endo koro biro to tuke gieki biro chalo nade kanyo endo giko dirani endi parni tuke gieki ko tugi to ngiso ni dhi dong round achiel to lig no ero maduong' pacho ka ende rumo kendo Gor Mahia inyalo lande kaka joloch nyadi 22 mar lig no ero mano mar FKF Premier League. Naneno ko ganda mang'eny wacho ni Arsenal nokaw league kuom rito kuom thuolo mar higa 22. FC Leopards since 1998 bende pok okawo kombe. Ka bende oganda ne wacho ni FC bende onego bende kawo kombe kaka Arsenal okawo kombe China nikech wacho ni FC Leopards nokawo league ma pacho ka endi kata nokawo okombe maduong' pacho ka endi higa no ero mar 1998 1998 nyaka sani club no ero mar Chingwe pok oneno kombe. No wach paro ni wang ni ne nyalo bedo kod maber kata kamano endo Gor Mahia chalo gi Mosaniang kendo koro ni to sakao line mogik mar tiko ngweche kendo gigeto okombe margi mano mar 22 kanyo endo league ma pacho kaendo. Kwa kod mano endo wang'iyo motero kanyo kod joero go mag Arsenal mabende kod wacho ni koro ni to nyalo buonjo pacho kaendi banka koro to yangore ni ibro ket kuonde go eko ma ibro nene tuke go eko mag Champions League final mabende dhi tugi Budapest Hungary mano tarik 30 mar dwe ni endi. Bombe go eko madongo ang'wen oyangi ibro keti kuonde go eko kata ibro keti wang jowi maduong' mabende ibro nene final machalo kama endi ka bende bombe mabende owale oriwo kanyo boma no ero mano ma Nairobi, Mombasa, Kisumu kaachiel kod boma no ero ma Eldoret mabende wach ni ibro yangi kata ibro nene tugo ni endi mabende dhi tug Hungary Budapest mano tarik 30. Mano UEFA Champions League final mabende dhi bedo kind club no ero mar Arsenal kaachiel kod club no ero mano mar PSG mar piny no ero mar Ufaransa kanyo endo. Wawinjo kaka ne giloso bang' chenro ma kama endi koro ne olandi. One biggest one is all football fans are friends. Regardless of which team they support, the banter is amazing, but it always comes from a place of we are all football lovers, we are all fans of different games, but we do have a friendship aspect of it. I think you've seen even in terms of the launch, the conversations that go on. It's really from a point of friendship. Kwa kod mano endo wang'iyo mamoko mopogore kama bende ne club no endo mano kata mana piny no endo mar England koro ndo lando squad mare mano mabende dhige tuke go eko mag World Cup 2026 kanyo endo mago tuke mabende biro chako tarik 11 mar dwe no ero mar auchiel igani endi North America kama bende dhi bage pinje adek mano piny no ero mar Mexico, piny no ero mar USA kaachiel kod piny no ero mar Canada ka bende maendi the first time ma World Cup ibage pinje adek kendo maendi bende the first time ma World Cup ma kama endi kata tuke mag World Cup dhi ting'o time mar 48 mawuok piny mangima kanyo endo. Ka bende piny no endo mar England koro ni to oweyo ko jatugo Harry Maguire mabende neno ka mbui mare no sandiko mbui mare mano mar X kata Twitter mare no sandiko ka bende koro ni to okwayo awi maber ne moko kuom jotukwi kata mana jotugo go mabende koro luongi squad kanyo endo. Ka bende Harry Maguire mabende osebedo captain mar England kuom thuolo malache kendo en jabak mar Manchester United oweyo ko squad ni endi mar England. Jatugo machielo Masulu bende oweyo ko squad ni endi mano ma bende kono lande kanyo endo kod Thomas Tuchel en kanyo endo jatugo no endo. Trent Arnold kanyo endo mabende en jabak mar Real Madrid nyalo par diere mabende nogocho kanyo endo club no ero mar Liverpool. Jatugo machielo mabende ochako we en jatugo no ero mar Chelsea Cole Palmer bende koro ni oweyo ko squad machal kama endi. Jatugo Phil Foden mar Manchester City bende oweyo ko jatugo Bowen bende oweyo ko squad endi mar England. Moko kuom jatugo weko ma wakongwe mabende luongi squad ni endi oriwo kanyo endo Jordan Henderson mabende gocho Brentford kaachiel kod John Stones mar club no ero mar Manchester City. Mago moko kuom tugo go eko madongo
mabende oluong e squad ni endi mano mar England kanyo endo kabende squad ni endi en squad no ero ma peke kanyo endo kabende jogol mabende ni squad ni endi oriwo kanyo endo jagol no endo mano Pickford mar piny no endo mar kata man club no ero mano mar Everton en achiel kuom jogol moluong kanyo endo jagol machielo moluong en jagol Dean Henderson then tie James Trafford mar Man City bende oluong e squad kanyo endo jobak ma England oluongo oriwo kanyo endo Reece James mar Chelsea nitie kanyo endo Tino Livramento nitie kanyo Nicorelli nitie jatugo Joe Spence mar Tottenham nitie jatugo Ezri Konsa nitie Mark Guehi mar Manchester City wan kanyo koda John Stone mar Manchester City nitie Jaral Kwanza mabende gocho kanyo club no mar Bayer Leverkusen nitie kanyo Dan Barnes mar Newcastle bende oluonga squad ni mar England jotugo matugo dier papo oluong kanyo Declan Rice nitie Elliot Anderson nitie Jordan Henderson nitie Kobe Mainoo mar Manchester United Jude Bellingham mar Real Madrid Morgan Rogers bende oluong kanyo kachiel koda Eberechi Eze mar club no endo mar Arsenal kabende jotugo go kuma tugo mbele molunga squad yeri mar England oriwo kanyo endo Bukayo Saka mar Arsenal Noni Madueke mar Arsenal Marcus Rashford mar Barcelona Anthony Gordon mar Newcastle Ivan Toney bende ni kanyo endo nitie jatugo Harry Kane mar Bayern Munich kachiel koda Ole Watkins mar Aston Villa mago jotugo kuma bende koronto yudore e squad no ero bende luong kanyo endo koda Thomas Tuchel koro jatugo Cole Palmer mar Chelsea jatugo Harry Maguire Trent Arnold kachiel koda Phil Foden gen jotugo kuma bende oweyo oko e squad no endo mar England ka bende Thomas Tuchel kane loso no yango ni okinyal luongo jotugo 10 matugo namba 1 e same squad koro maendi ema bende miyo koro notimo selections machalo kama endi korka pacho iking'iyo squad no ero mar England be paro ni ginyalo chopo godo kamoro e twego iko mag World Cup koro bro ng'eni bro chalo kodgi nade kanyo ende gutwego iko mag World Cup mabende ibago kanyo endo chakre dwe manyien e pinyno ero mar America mano North America Canada USA kachiel koda Mexico mabende biro bago e tukegi eki kanyo endo kwabere koda mago eko mano wang'iyo komachielo jatugo no ero mar Liverpool Mohamed Salah mabende koronto coach mar Liverpool Arne Slot kane loso gi jofwambo motane tugo neno mabende gibro tugo mogik season ni ende gi Brentford Anfield chieng' Jumapile okoyango ni to Salah bro tugo koso dhi chalo nade kanyo endo par ni Mohamed Salah bende osebedo oko gi hinyruok no salando wuok mar club ni mar Liverpool kata kamano endo koronto yangore kata mana Arne Slot koronto okoyango ni to Salah dhi tugo odichieng' mogik mano Jumapil koso dhi bedo nango kanyo endo nikech chal ka bende nyalo paro ni chin kacha ende jatugo Mohamed Salah chal ka gima bende yorok moko ne nie kindi kanyo endo koda jatue coach margi Arne Slot gino ma bende koroncho miyo ong'ado ni koronto dhi wuok e club ni endi mano mar Liverpool kanyo endo giko season ni endi ma bende rumo chieng' Jumapil koro wabro ng'iyo ni to biro chalo kode nade kanyo endo gi tuke gi eki mago ma bende idhi tugi kanyo endo janeno mar Kala TV ko kamano paro ni kanyo endo bende magi godo giko mar chenro ni endi odiochieng' ni eri ma kawuono hijalno ma bende ne okete ibedo kanyo koda midhiambo makare par ni kiny saa 8 nyaka saa 10 kik bai nikech kiny tim kubwa ni kaendi chenro ni ero mano mar dag tuke kama bende kiny wago mbaka mathoth gi tuke go eko ma opogore kone koda kocha tugo no ero ma bende dhi nyime e kind tim no ero mar abro ng'isi to tugo nendo ma bende dhi nyime e kind tim no ero mano mar Kenya kaachiel mano Harambee Starlets kaachiel koda Uganda to sagik nang'o kapok awuok kaendi mana mapiyo piyo abro ng'isi to chalo nade nyaka gi sani endi pane Harambee Starlets under 17 gocho kanyo koda tim no ero mar Uganda kanyo endo abro ng'isi to nyaka sani chalo nade kanyo endo e tugo ni endi en kanyo endo dakika 60 ka bende tugo ma kama ende dhi nyime en 1-1 Kenya noseyudo gol margi kokalo kuom Emily kanyo endo koro nyaka gi sani endi en kanyo endo 1-1 pane Uganda noloyo e dakika mar 11 Kenya loyo kanyo dakika mar 60 tugo ma kama ende pod dhi nyime nyaka gi sani endi janeno mar Kala TV mango kata gi kanyo endo ma bende kora weyi godo ibedo gi midhiambo makare.
Wan kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 0788007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo